oganda ja konyore gi weche magiko jogi sama magoro kao. Giwero ni piny owacho ojiw mondo med gero osiptende machiegni kod oganda kaachiel kod loso apeyni machopo e osiptendego kaka yo mar geng'o tho mag mine mapek mapod nitiere malo e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma ni kod ler kuwuok Migori. Mine mathoth pod wito ngimagi e kinde ma ginyuol e kaunti ma Migori kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Lipot yango ni mine maromo 673 kuom mine maromo 100 manyuol wito ngimagi e kaunti ma Migori. Jokanyo sekta mar thieth kono malo mag min ma wito ngimagi kod bor mar osiptende, yore maricho madhi osiptende kaachiel kod mamoko. Wakati wa mvua mama hawezi fika hata hospitali juu ya barabara ni mbaya, hospitali ni mbali. Hata kufika huko unaweza fika hata ukose daktari ameshaenda kwake. I'm a member of this community and assessing the medical help has been an issue. The roads are bad and also there's no way of getting help in the hospitals that we have because sometimes they are very far from where we are. Gladys Wachira manja kentrogo magoganda maori kune wuoi sub-county mauriri e kaunti ma Migori e kinde mane osiptal mar St. Joseph Smith mabende gedo mar osir kurego mok mago mag piny owacho ne owacho ni oganda mathoth to ahinya mine koro pod wito ngimagi e kaunti ma Migori nikech bor mar osiptende. The maternal death is on rise and also the cases of gender-based violence. I have dealt with the cases of gender-based violence for a long time. Wachira wani ber ka koro piny owacho keto maino e medo gero osiptende mondo koro gibedi machiegni kod oganda kaka yo achiel mar geng'o thoge mag mine mapek mabende pod nitie malo e kaunti ma Migori. Wach ma kamae nosiko jalup county commissioner e sub-county ma Uriri Monica Kang'ethe mane owacho ni pod nitie gwenge mathoth e sub-county ma Uriri ma pod oganda wuotho mabor kamanyo thieth gine bende koro pod medo kelo thoge mag mine mapek. Kang'ethe wane gedo ma osiptali mar St. Joseph Smith mabende koro ger e gwego mag North Kanyamkago koro dhi konyo e duoko piny thoge mag mine mapek kaachiel kod kata nyithindo matindo. And our community members now will have a place where they can, they can deliver safely and will be able to reduce the maternal deaths or the mortality deaths. Iseche ma piny owacho rogo mok mago mag piny owacho medo tiyo machiegni mane ni koro osiptende obedo machiegni kod oganda mine mapek bende koro med jiw mondo kodhi e klinik kaka winjore kendo ginyuol e osiptende. All mothers have to deliver at hospitals and that is what we are advocating for. We don't want mothers who are delivering at home, and even our chiefs are here so that they ensure that all mothers deliver safely in hospitals. And because it was far, this facility will be able to fill that gap. Seth midemina pisano mochune ngima nyithindo e sub-county ma Uriri wach ni pod nitiere kwan mathoth mag mine mapek mok dhi e klinik kaka winjore kamoko bende pod nyuol dala. Miyo man gi ich onego bed ni biro hospital diboro. Moko nitiere mabiro diriyo kende, jomoko nitiere mapod biro didek. Nitiere kata mapod biro diriyo. To bende ok waluor wacho ka ni nitiere kata mine moko ma iyudo ka seche moko obiro dichiel kata ok obiro kabisa. Ok kinde mang'eny bende ok gibi nyuol e hospital. Omiyo giromo gi masira mang'eny machalo kaka chwere moko gitemo ni mondo mi gidhi kuonde ma ginyalo nyuole oko mopogore gi hospital. George Juma, Ramogi TV, Migori.